Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot majaber makamano. Ka wadhi nyime en ni riwruog mine manie duond buch bura mar UDA midendo ni Women Brigade for Ruto koni gisechako ayanga wuoth e counties duto 47 mopogore matimo kampen kendo lombo mine wetegi mondo mi odonji e duond burano. Ka giloso Mombasa bang' sidho ayanga kampen margi, minego wacho ni okang' ma kamano mar moko kuom jotelo kadho wadh nam chumbi wuok e duond burano ok bi nego lek margi mar siro jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Kata kamano gikwayo tend duond burano mondo omi joma mine thuolo mar piem kendo laro kombe gi duond burano e yor miyogi sir mowinjore kaachiel kod miyogi gwelo e thuolo mowinjore. Tumeamua kuingia ground 47 county kwa sababu pia Mombasa kuna viongozi ambao wametuasi na kuna viongozi ambao wanasema UDA Mombasa hakuna, kwa hiyo chama cha UDA kimekufa. Tunapeana inu message kwa president, akae kijua wananchi ndio wako na kura, si viongozi, na sisi tuko kwa ajili yake na kazi tutamfanyia, akae kijua Mombasa County UDA iko hata kama Mohamed Ali ametoka akaenda chama chengine, akawa kijua Mohamed Ali sisi ndio tulimzungusha. Hata kama Aisha Juma ametoka akaenda chama chengine, akawa kijua Mombasa County tumeamua na Coast Region kwa ujumla, wamama wako na watamsupport na watasimama naye. Niko na ombi moja kwa chama chetu cha UDA. Hawa wamama hawana nguvu ya kujipigania. Tunaomba viongozi wetu ambao tunawapenda wasifungie hawa wamama nje. Tunaomba wamama wasikizwe kwa chama. Kuna wale wanataka kuwania viti mbalimbali, hata wengine hawana pesa. Tunaomba tafadhali, chama chetu cha UDA msitenge wamama. Kura zinatoka kwa wamama, mshikilie wamama na mpatie pia nomination wamama ambao wamejituma, wameingia ground kusapoti chama. Komiti mar